ma Kenya Private Schools Association wan gi chik motegno ahinya e kindwa wawegi kendo wasiko ka wabedo gi buchewa tok ndalo ka ndalo mana kata kaka kawuono jo Mombasa County ne nigi bura mar Kenya Private Schools Association tinwango ni seche ma wan gi buchewa gi eki waluongo jo migewni mopogore opogore kaka wataalamu ma dili gi simo mach kode kaka mach nyalo bedo ni ng'iye sikunde. Tarik 26 dwe mar 9 ni bende wabiro bedo gi buchwa Kisumo ka Royal Swiss kacha mare weg sikunde. Tibiro nwango ni sasa ma wan gi buche gi maluoro kata koda national annual general meeting waluongo wataalamu gi to watemo mondo gipuonj directors on safety measures mabende thothwa inwango ka wang'ieo gik mag mach gi e saka sa. Kisumo kae gima ber na mokalo en ni county government ma Kisumo osebedo ka konyo ahinya to kendo fire department ma Kisumo bende en His Excellency the Governor nogero manyien to inwango ka kata fire machinery kod personnel mantie Kisumo ka kwa luongo gi skunde wan gi team fire drill to gibiro mapiyo piyo. Mano wasebedo ka watimo Kisumo Elite kacha to kod sikunde wa maluora. Koro ok dang' awach ni chike manoket Basic Act